prario kod auchiel chendo nero mar chal mar pile kaka pile iluonga ni Fred Mayaka wan kaindi koda iluonga kaka mar Thuon Suba. Good Suba nyoni lal naka. Nyoro ni nitie kaka ing'eni town ka bende nitie gik mabende nyaka igwenyri matin. Koro weche no bedo matek. Koso nikech mani ok tuge efe. Koro jo Man U samora ne pod olal. Ing'eyo kanye mo misunderstand. Ano ka ja Manchester United. Ana jaun. Sani ka Man U nyalo kawo kombe. Ni Man U timo kombe. EPL. Ok nyalo celebrate ka. A celebrate nikech giwin. To ka celebrate nikech en timba. Kata tim mamoko ka okombe a celebrate nikech gitemo. Aya, kanya unge wach kata kamano waiko ni mathoth janeno mar Kala TV chino ni endi ma kawuono ka bende pani chino ni nyalo kanyo dachiel kachiel mbui magwa mago mag tudruok YouTube ido kanyo Kala TV ka Facebook ido kanyo Kala TV live bende parni X maro bende ido kanyo @Kala TV ka bende TikTok bende wantie kanyo @Kala TV marwa waiko mathoth kata kamano endo kapok wadhi nyime tuki osetugi nyoro nan ka endi na wuoyo wachno ero mana neno kotimore lap tuke no ero ma Kericho Green Stadium johera mag Kogalo ok ang'eni football ma pacho ka endo chomo kanyo nikech gisane nyalo wacho ni tim achiel kende ema biro nyalo wacho ni wechegi mag management nyalo bedo ni ber kata mana yoregi mag tayo chenro mag ber fans mag Kogalo nong'eyo ni tugo en tuk APS Bomete mane ni dala onego bede chulo gate to gito ka bas donjo gi jotugo cha to giriore gi bas gi ng'wech ateri titi gelo bang bas okdamo bang fea makwaya Migori nyaka koni kasto acha kat chulo pesa but aparo ni mano endo en duoko chien weche go mag tuke ni chulo pesa ni cha ma seche moko miyo kata ka gi papa gimoro nitie marach to inyalo los godo papa paro ni en ipromote kanyo then aparo mar be miyo football dongore then be niche waneno gima chielo be niche makodhoga ok mana pacho kae ndi sani jomoko makore kore ni ya usiko mana ni Kenya pewe richo kiango inchi neno tugo manjo bedo kinde tim nero mar Grimsey yes neno haka pap ne chal papa ne kata mana moko mapacho kae ndi oinge mabor but chalo puto chelo sana no puto chelo makore kelos er bana ne mipira ok sud mabor mipira ringo mita sariyo hindu gimatek mipira ringo mita sariyo kende to chung nikech mano endo nyalo miyo jotugo bende seche moko nyalo hinyore kaso bende seche moko ero ka jotugo all chon nikech imagine idwa ringi chuodho gik machal kamago eko gin gik moko mabeyo Charles Okwere mente coach mar Tusker oriembie tich mangiso nango nikech Tusker sani ok en Tusker mana ng'eyo cha by the way an ng'eyo ni chon an ga fan mar Tusker ka dongo ka ng'eyo weche mag football league pacho ka neno ga tim no mar Tusker sana moingo tim moro amora nyalo paro dire go iko mane Robert Matano ka league chini dire moluore dire go iko nan fan mar Tusker kanyo ni Robert Matano ne en coach no ero mar Tusker king'eyo sani endi osebedo kothembo kendo bende koro onge moko kum timbe go maber to pani na chel kum timbe go bende wacho ni financial situations mar giber moingo tim moro ne ginyalo bedo ni gin en team mabende ni koda ka omenda aparo ni mano endo en gimoro ma samoro wa blame coaches kata jopuonje go madongo but seche moko ido ka samoro jotugo ido ka ok tim maber nyane kata team mar Shabana kaka last time no tembo sani en kama ber kabisa en kama ber kabisa omiyo gembo coach to samoro ok nyal kelo solution mora mora unless coach pango pap marach or samoro coach bende seche moko iro ka sabo kogo maber un piny to poro dwa kelo defenders nitie team moro EPL moseriembo coach season chini kiseriembo coach Sadek Nottingham Forest but lokruok podonge koro mane wambe seche moko wacho ni rembo coach en solution solution en ng'iyo ni problem nyalo bedo kanye then sani par ni game gi magidhiye weekend gidhi gocho kanyo indo lap tuke nero ma Gusi ka bende gidhi gocho gi Shaban ka bende inyalo paro ni kata mana PS Bomet gi Gor Mahia jo PS ne wacho ni timbi gi kanyo indo jotelo ng'enye malo players koro mago mana gik mano league mapacho kaendi mano akitayo dhula jotelo ng'enye malo players koro ni mane momiyo nogogi koro mano kelo gocho na but nyalo bedo nade hiyo mane samoro ngi players matin ma ido ka samoro experience mar gibene ni piny to jotelo ng'eny koro riembe jatelo mondo kel players ango ma gitime technical bench koro apenji niya ka jotelo ng'eny moni gocho
No, ka jotelo ng'eny moni gocho. Giwacho ni ya ni jotelo ng'eny maingo players. Ni kama jotelo ng'eny ng'ato ng'ato biro gi pache. Yes. Andano team kama. The final say en mar nga? Coach. Mar coach. Yes. Wabro ng'iyo ibro chalo nade kata kamano endo mago mana bende molieko ni matimore koni koda kocha kanyo endo nitie gima bende inyalo paro ka team no ero mar Nigeria ne odonjo ne team no ero mar DRC Congo ka jo FIFA ni DRC chalo ni otugo gi players moko ma nyigi yani gin giwuok e pinje mamoko but en gino ero mabende kama tingo iluongo ni Wan Bissaka mar team no ero mar otugo sana tugo West Ham United tugo ne Manchester Jokanyundo kanyo endo yudo ka en gino ero mabende nche Nigeria nodonjo ka jo FIFA kata kamano nyaka wuono FIFA pok ogolo wachno mai paro nango nikech anta paro ni onge tiende be ok apar kan tie kes minyalo yal kanyo nikech nowegi gitugo ingene mokuongo gima timore ni e piny kae gima timore ni dhano paro late. Yes. Kosego koro ke paro no ujire bet ni Wan Bissaka no kugochi ngane tinde ngongo no ingeni football kind kumoro ma is very open inyalo loko kata in kain digo football inyalo loko kata ni ja Uganda kopo ni ja Uganda ginyalo bedo school mar Uganda gimitimo ido ka itimo gimamori ido ka chunyi go mar time koro ka kata mana maybe tournament pro ntiere inyalo loko ni ja Uganda mi gochi na Uganda to kanga jogi chakore ngeni inyoga iwacho ga ni don't tiga dynamic me new players itero ka before tournament. Yes ka koro ineno kata mana Kenya ka indi kata mana Korgwen ka iri ma wacho ma Kenya ka Korgwen tournament mara 17 ka wiri kata gimano ka timo chopo e quarters. Yes onge player mora okoyeni medo player player matene piny kase jema pod jigo group stage kata mana corporate tournament ka pod jigo group stage omiyo bedni ucheko ni ng'age mode kanyo koro ka ngiro ka nyaka group stage ka indi yes yini midwa biro ni ng'ane ok ja Kongo wabro ng'eli biro chalo nade kanyendo kata kamano ero ikoni mathoth ka indi ka bende mabende wachako kawuono kaka marwa odichuno ero manyoro sikunde no endo mano mar Kisumu Day mano chungo manieri ma Kisumu ne ntie tugo mabende no bage kanyo ende kind Kisumu Day ka achiel kod Achianda ka bende tugo no ero mabende ne en tugo no ero mar osiep maendi en yor ikruok ne tugo eko mag sikunde sekondar mano both term 1 ka achiel kod term 2 ball games kanyo endo ka bende tugo ni endi Chianda Boys no biro kanyo endo kod team gi no ero mano mar tugo kwajo kata hockey ka achiel kod team ero mar adhula kata kamano endo Kisumu Day mabende norwako gi tuke gi ekino nyono gi kanyo endo both sides ka tugo no ero mar hockey Day no chwado Chianda gola achiel kuom lingthi then football Day no chwado kanyo endo Chianda gonde ariyo kuom lingthi gonde kuma bende no lo kanyo ende first half mar tugo ni endi ka bende japuonj ma ochung' ne weche ko mag tuke skund no ero mano ma Chianda no wacho ni maendi ikruok mari ka bende gigeno ni Day biro dhi limo gi kocha bende no siemo kanyo endo skund ko mawuok Siaya County ni wane gi tang gimbe wane gi biro kanyo endo mayore then Kisumu Day bende pa no tugo tuke gi eki ka gi kore tugo eko mago mag luongo ni tugo eko mago mag Super 8 mabende biro bagi kaka Mega ka achiel kod alap tuke ero mabuhungu mane kind tarik 27 mar dwe ni endi nyaka tarik 1 mar dwe no ero manyien dwe no ero mar adek mai paro ni en yo no ero makare kanyo endo kedo ka ikruok chako ikruok chon wacho ga ni bere wacho ga ni chako chon lo dhi ka juoga lo dhi kuna mego yo kot gongengo aparo ni mano endo en gimoro makare kabisa kendo friendly kind ka tuke go ko mag osiep ji train wadhi kacha wa train but mano ok nyis ni kano pone ng'ato goye friend list to maybe onya chako go kendo mano to mana tugo kata tuke mabende timo kanyo training kata mana puonjruok mathoth aparo ni mano ende en gimoro makare kabisa iwinjo ka Chianda onyiso jo Siaya ni gimbe wang ni gibiro koro samon ne gi expecting ni gini bende expectation nyalo bedo mopogore samon ne gi paro de Kisumu ne digo kata mana gondi auchia to yudi kakare kinya mana go wagondi ariyo jo Siaya wang ni wabira ngene Siaya mostly so far bang Barading no dhi molal sani skunde mo dominate ka Siaya then season moro ka 2023 bende Usenge no biro to Usenge be sano do kolal koro sani yudo ka St Mary Siala ka achiel kod skul no ero mano marambira ema beto dominate weche ko mag adhula Siaya koni kata kano bro ngeno biro chalo kod ginade kanyo parne Kisumu Day
dhi tugo tuke ko mag Super 8 macha ko tarik 27 dwe ni mar 2 nyaka tarik 1 mago tuke mabende biro tugo lap tuke ma Buhungu Stadium ka achiel koda skul no ero mano mar Kakamega School ka de nie pool no ero mar A gin kanyo koda St Anthony Kitale Highway Secondary School maguk Nairobi Kakamega High School mabende host ka achiel koda Kisumu Day ni kanyo indo. Then pool no ero mar Bautingo St Joseph Kitale Kirangari Butere Boys gi St Mary's Yala mabende dhi e tuke gi eki kanyo indo. Pool no king'iyo pool no ero madeni tien pool no ero mok macheso e tuke gi mag Super 8 St Anthony Kitale mano achiel kuom tuke mabende ene pool matek. Yes, highway king'iyo highway kako sebedo ka tugo ka giaga Nairobi kocha Kakamega the Green Commandos. Ng'eni mokwongo ni maendi en tournament mabende en gi timbe matek en tournament me yiero iwinjo kanyo en super idhi pimo ngufu en super ko yiero kanyo timbe matek te koro seche mabende ngufu romre ni endi Nairobi ni kiskara Kisumu nitiere kanyo endo pool motegno kabisa yana St Anthony inyalo paro kaka bende no sego kan kinde machien kaka bende no tugo tuke ne mabende no setugo kinde machien kanyo endo ok en tima macheso parni last season mar tuke gi kuma bende no bag Kisumu kaendi St Anthony no gocho gi Kisumu Day e final ne gitwado Kisumu Day to wang'ni oket gi group achiel e tuke gi wadhi ng'ato dhi chalo nade ng'ato nyalo wuok e group stages koso dhi mbele te e kanyo endo we wanyane kanyo endo ka weche ne chalo seche kuma bende Chianda no limo kanyo endo skul no ero mano mar Kisumu Day mano tugo mabende no tug nyoro kata midhiambo ero manyoro alap tuke ero ma Kisumu Day grounds kazi chendo. Naitwa Derrick Onyango natoka Chianda High School na game imekuwa fiti but ni venye Kisumu Day iko tu poa but si pia tumeonyesha agility yetu but naweza sema tu tuta improve tukikuja tutawapiga na pia huko tutacheza poa huko pia. Ilikuwa mbaya but this time tumekuja na ubaya. Neville Peter Simiyu, mimi ndo captain wa Kisumu Day. Na nikiongelea game imekuwa fiti. Opponents pia ni wazuri. Siwezi sema ati game ni rahisi. Hizo mabao huwezi jua venye itakuja but tumework ndio hizo tumepata 2, si ndio? Alafu tunakwenda Super 8 alafu kubeba hiyo Super 8 hiyo ndo hope yetu ya this year. Na pia kufika mbali na I'm Benjamin Oyo. I'm the head of football, soccer coach, Kisumu Day. Today we had Chianda people coming for just a friendly match. And the game has been good so far. We have seen the areas that we need to really work on. We have created a lot of chances, but we've only converted 2. But I think if we work on our finishing chances, then we can be better than this. But so far, even Chianda, they've given us a run for our money. They were playing well, especially first half. They scared us a little bit. I thought like they were good, but our boys were resilient enough, and they've come up with a 2-0 score. We've been a powerhouse in hockey. And so far, very few teams can match our hockey team. And I think they're making good preparations and they're up for it. This time round, we are thinking of East and Central Africa. Ms. Jecton Akoth. I'm the head of games department, Chianda High School. Today we brought our hockey team and soccer team for a build-up match so that from this build-match match, we are able to learn our mistakes so that when we start our serious competitions, we are headed for the regionals. I want to warn our opponents that it's not going to be easy this time round. We have prepared and we are coming for this trophy in the Siaya Cup. Mano kane chalo kanyo indo mabende kata report makamano indo kata mana tujuma kamago na lokwanyo koda reporter marwa ma Kisumu kaendi Justus Adoyo mano would seme mwesemiwa
En mheshimiwa. Ado mheshimiwa. Mheshimiwa ingyo nango. Ingyo mheshimiwa nango. Kuma ko dadi no to ko dati wagi wodi seme. Okane kono ko richomo ko maber. Wadhi nyime kanyo ko kamaro. Anti tugo ko mag Kenya Magical Open mabende iko mar gintie. Nitiere kanyo endo Kenya Magical Open mano kanyo edition mare mar 50 to 70 kabende par ne jotuga par kod ariyo seyangi mabende dhi tugo tuke machal kamago iko tuke go iko madhi chakore tarik 19 mano ma dwe ni endi nyaka tarik 22 ma dwe ni endi gana 2026 kanyo tingo go jotuke 144 mowuok kanyo pinje moloyo kanyo pinje 30 mabende dhi tugo tuke machal kamago iko mano kanyo Karen County Club kama bende dhi tuke mag golf mago Magical Kenya Open 57th edition. Mind yen telo mar 50 kod 7 mabende bago tuke gi ekipani en achiel kuom iwacho gani World TD Tour bendo sabet ki bago kanyo ka bende omiyo ganya ka weche ko mag tourism bende ngaore ongala manyime ka bende ji obiro kanyo yendo kanyo kanyo no med slot o med gi ji ariyo. Yes ne gisabiro ka gi tuo gi ji 10 sana med gi ji ariyo. Yes mago kanyo mano kanyo yendo wach maber mokadho ngeni Kenya na achiel kuom pinje go kuma bende timo maber weche go kuma mag tuke but ji seche moko ko ng'iya ingine no mijingo mabende se Kenya seche moko nyalo goyo mar beda achiel kuom pinje go kuma bende timo maber kabisa e weche go kuma mag tuke tuke kibago kitari pago chiko nyaka tarik 22 mar dwe ni inyalo paro ni jalno ikoma bende kata CS mar sports no wacho kanyo endo ni mind oken tuga but en tugo mabende dikelo kanyakla oganda jorgo ikoma mag limbe ka achiel koda ka weche mopogore mag tudruok. Yes wonyo le kaka weche ne chalo kanyo ka bende officials mabende chung ne team no mar Kenya kata mabende no yiero team ni ndimo timo jotugo par koda ariyo kinde ko mabende ne gilando nying jotugi gi kine giyango ne gi kore maber mokalo ne tuke gi kendo bende wang'ne gidhi neno ni Kenya timo maber moloyo kaka gisebedo ka gitimo e tuke machal kamagi eki. But beyond everything else is that we have had a very good outing. Before the Magical Kenya Open, we had what we call the Equator Tour, which is a tour that gave us about 6 to 8 events. So we've been playing, we've been in a tournament mood throughout as we await the Magical Kenya Open. So I believe this year, because of the preparation we've had, we are looking forward to a good performance. Fantastic time for our fans in Kenya. I know they have been criticizing a lot many years, but they never knew that we have never had many tournaments to prepare. But this time I'll tell them that they will expect a lot and they will have a Kenyan or Kenyans in top 10. They should expect a great show. People call me a showman, but I like to play simple golf. And yeah, they should just expect good golf from me. And yeah, all 4 days. We will be hosting more than 29 countries. These 29 countries will not only participate, but that will be an opportunity to also show them what Kenya is made of in terms of tourism and in terms of other opportunities that we can. Yes, kaka marwa eno kang mabende nyalo wacho ni king'iyo piny Kenya ka inyalo kelwa tuke kama indi pani kanwa tieko tuke go iko mag HSBC. Yes. Mabende no ywayo Uganda mawuok e piny opogore ko ne giyuoro kendo pap no pong. By the way, ji mang'eny manok ong'eyo ni rugby nyalo ywayo Kor king'eni gima no dhi otimore maber no yudo ka team no mar FC Leopards niche gocho Mombasa, Gor Mahia ne gocho Kericho. Fans moko no ko travel. Kogalo otero kanyo endo ngoma. Fans otero ngoma e pap kanyo. Ngoma mobage. Kabede par ni games mokwongo kata mano kungo go odichieng mokwongo yudo ka seche moko ji ne tin. But ing'eni ji nigi shughuli mopogore ng'ando kungo mondo kuonde kare moro mar tich kasto duogo. We koro jop kanyo godhiambo Uganda ko kadwa jwe Uganda ko kadwa aparo ni mani ndi oro picha maber kabisa en nikech kata piny Kenya ka ndi value weche go mag tuke aparo ni en ote maber kabisa. Koro the challenge en man government ko makore gi migawo mar tuke kata migawo mar tuke ko makore gi the Kenya government pewewa emwane no bedo maber e tugo mora mora pewe bedo maber mano eko nyalo ywayo Uganda mathoth kabisa ng'eni ka itugo kuma bende ok ber
to seche moko chunye jok gitugo. Yes, ka bende proma gore gitugo eko mag golf, en kitugo eko mag junior golfers ma bende ywayo jotugo ma gine boiga no mar 18 nyaka ka dok piny nyaka 14. Tuke gi ekine obangi kanyo endo ma bende idendo ni East Africa Junior Golfer kamoido kanyo endo ni jotugo maromo 35 wan no yore tuke gi eki emo pogore gi higa mokalo mane jotugo maromo 20 kende mane ni e tuke machal kama gi eki. Amar Shah ma bende noloyo tuke go eko korka joma chuo e kategori no mar higa 14 ka Malaika Kasiyo bende nobedo kanyo endo jaloch korka rowere go eko ma nyiri kanyo endo ka bende piny Kenya notimo maber e tuke gi eki ma bende ncho bag kanyo endo mano iluongo ni Windsor Golf Hotel ka achiel koda County Club bore Nairobi ka cha endi ka bende Amar Shah ne oloyo kanyo endo korka yawuoyi gi points maromo kanyo endo 142 ka bende mano points 142 ka bende komachielo Kasiyo bende nochwado kanyo endo gross maromo kanyo endo 170 kanyo endo tuke go eko wawinjo kaka ne giloso bang' tuke gi eke ne rumo. That's a good sign to show that the junior golf ranking has a very apparently yes. First event we had here a couple of weeks ago, we had 25 kids playing from different schools. Having to beat each other is very nice, and it's somewhere where I see myself. I once came from these sorts of ranks. Paro ni mano gimaber kinyo nyaka tugo mar golf ngeni en tugo mabende chon no kaoga ni tugo mar joma nigi pesa. Mano nyaka rowere matindo tuge. Rowere matindo tuge kanye endo ka bende paro ni en tie kaka ing'iyo ne points. Yes. En ok ing'iyo ne points kamano endo. Kaka iparo no. Nitie kaka ing'iyo ne points, gima bende iluongo ni stroke play. Ka ing'eni nitie carding, nitie gross, nitie under par. Koro mano nitie. Bale ka bro bedo gi ja golf moro, wabro mbako bingiso gigi mang'eny. Ka bende parne kuom kanyo endo jok machuo. Yes. Namba 2 ne en kanyo Ryan Njuguna. Yes. Mane ni kanyo kod points maromo 100, mane ni kanyo kod points maromo kanyo 155. Kasto ang'eni nyalo ngado penjore tango miyo namba 1 nigi points 100. Prangwen giwie, prangwen gariyo, to ngama luwe ni 155. Kasto namba 3 ni ilungo ni Gitunga. Gitunga ni kanyo koda ka 169. Yes. Koro points gin tika kinyo kadok chien. Mane kaka bende ng'iyo points kanyo endo. Kasto bende pani kumjo ma wakeni kanyo endo ilungo ni Mudhoni. Yes. Kioi nen kanyo kod points maromo kanyo 179 thuolo mar ariyo kasto iluongo ni Abigail nen kanyo kod points maromo 190 kod auchiel. Ka bende parni edition mar ariyo ni endi no ywayo jotugo maromo 35 kaka noselerni kanyo endo mawuok e gwenge mag Thika kachiel kod Lamu gi Karen. Ka bende mane ka bende weche ne chalo kanyo endo. Ka bende Larry Ngala ma bende en jakom no iko mar East Africa Junior kanyo endo no wacho ni maendi en mana chiel kuom kata mana tuke go iko ma bende ogeno ni bro timo maber kabisa kendo miyo mijingo ka chiel koda kar rowere man koda Atalanta medo tuke machal kama indi. Yes, obro ngene to chalo nade gitugo iko mag golf kanyo. Wada ka yweyo ka waduogo to wadhi nyime koda bambende pod waiko ni e chido nieri mano mar chal mar pewe. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school,
Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo wadhi nyime kanyo ende yonero makare. Jamta wuoda wasi wacho na Mosni, Amosi kanyo endo wacho ni Mayaka Fred kod kaka Marwa Thon Suba. Amor kodu kanyo endo sana. Kenda nenu maler sana from Awasi border ka. Then openja moro ma yetek. Openja nango. Manchester City temango. Mane ngene gor Man City maduong. Ero ma penja ni Man City temango. An mochwoyo openja ndo Liverpool bende pod nigi geno adier. Koso weyo gini. Wan kaka jo Man City pod wan kod geno. Jamtauda wasi mano jal mabede timo tegno kabisa gi jo Arsenal mano jal mabede timo tegno jamtauda wasi kapone Manchester City o win to bro ndike Facebook nyadi beach to koponi ogo Manchester City to kibinene tapane kana namba ne oloro mano guda wasi boda we musiepa yenya ikanyo indo fan mar Manchester City wadhi nyime kanyo yonero makare kabine chene pori nyalo menda malo kanyo enda chiel kichwalo oti mari kanyo indo okwabiweyo mokwa somo kanyo indo Marwa nitie ngwech mancho ringi iluongo ni Seriko Classic ka bende manchen 5th edition kata tielo mar beach mar ngwech gieki pan ngwech gieki ingeni wasaneno ga ka kidhi e pinje weko ma oko nitie London Marathon Kenya ka indi yande wan gi Nairobi Marathon then nokel ga tugo machielo mabenugo ni Kipkeino Classic mabende riwo ngwech mopogore nyaka ngwech go iko mag 100 meters kiango ringe ga bore Nairobi kacha indi kala pukenero ma Nyayo kata Kasarani then to biro gi tugo ne yande machielo mabende nochaki kanyo indi luongo ni Serikwa Classic ka bende sani indi no ring kelo mar beach giko dira mano kalo ni indi chingeso gwengo iko ma Lobo boma no ero ma Eldoret mano Uasin Gishu county kacha indi ka bende ngwech gi kincho yo kanyo jo ngwech ma romo kanyo indo 1900 mawuok e pinje go mopogoro tinya kama wuok Uganda Botswana South Africa yes na bende ko magsungu koro gin ngwego iko mabende aparo ni gichalo kagima gitemo tingo malo weche gi mag ngwech ngeni tuke mag ngwech sani ano ka biro malo maber kabisa okono biro malo odok piny nikech tuk ngweche Marwa Kenya kane dhi Kenya kidhi e pinje go iko ma oko tipenji mane ni imberingo ngeni ngweche manonge go jo Kenya monego tugo mora mora but sani njido ka tuke mag ngweche osebedo ka dok piny kingiyo kaka Kenya sani compete kata kidhi tugo iko mag Olympic okwadugi gol kaka nodugi gol mcho manani ingeni ngada chiel involve tuke mangeny yes ngane dhi ngwech marom kama indi ngane dhi ngwech machal kama indi ngane dhi ngwech machal kama indi koro ngada chiel idwa ringo ngwe madhi apar but ok ginyal ringo kama dhan to no piem mopogore opogore yes piem mopogore opogore mane mawacho piem mopogore opogore kata kingiyo ka indi jok mabede ne ringe Serikwa ka indi iro ka thothgi gin moya piem moro kendo gichako donjo ka moko kodonjo to moko kodonjo odonjo kaka wuono en gi ndala ariyo gi piem kendo next month ochako dhi piem machielo aparo ni mana gima ber seche mokido ka ngato samoro duogo jony mapiyo yes iwacho kanyo ndo ni ngwech gi eki bende koro no jiw kanyo ndo piny owacho kata migawo no ero mochung' weche ko mag ngwech mano the Kenya Athletics kata mana Athletic Kenya mondo mi koro ng'iyane kaka nyalo bero ngwech machal kama gi eki kendo ketgi mondo mi onacha talent kata okony rowere go eko matindo o develop weche gi mag ngwech kanyo kata ting'e chenro mag ngwech ka bende jangwech ma bende osaringo kanyo iluongo ni Legend 2 times Olympic champion ngwech go eko mag ngwech kinda kata marathon Eliud Kipchoge ncho yuoro ka indi ka bende koro ni to kwayo ka bende mora ina ngwech gi ka bende wacho ni maendi en miyo rowere matindo nyiso chia magine gode tukego iko mag ngwech kanyo indo bende jogo eko mabedo siro tukegi eki bende wacho ni gibiro medo dhi nyime koda siro tukegi eki kama en ginero makare ka jogo eko mabedo chung'ne weche eko mag doping pare doping en achiel kuom gino mabedo sainyo weche mag ngwech pacho ka indi sana wacho ni jotugo tiyo gi yedhe go eko ma medo teko ido ka seche moko nitie kuonde moko mabende thothgi ok idwaro ga ni kungi pim moko koro ki but ngeni mostly no ayudo ni athletes mang'eny pacho ka indo ktigi yedhe the problem en chiemo magichamo koro doping kata mana anti doping agency nyaka bed gi kanyo indo gi tich makare mar puonjo jong'wech to chiemo mage monego bed ni chamo kesa moro ng'ato chamo chiemo moro to dong gi ndalo matin to biro dhi ng'wech kipimo tiyudo ni
tiyo gi yath moro. Koro mano gima bende ng'iyo kanyo. Gima ne giloso ka bende ne giwacho ni chenro ni bende ne gitiyo kanyo endo e choko kanyo endo samples mag remo kaachiel bende gi pimo gigo eko mabende kata pimo jotugo mabende noyuoro ng'wech gi kaka ging'iyo to nyalo chalo nade gwecho go eko mag doping. Owinjore kaka ne weche chalo kanyo endo ka ne giloso kotene kanyo endo koda Eliud Kipchoge. That's a good sign to show that actually we have a talent. We have real raw talent whereby we need to invest. And you know, it shows the culture of Kenya that this running is about, is Kenya's culture. And above all is that these are the raw talents. You know, a diamond is just a stone. If you don't carve it, it cannot be a diamond. So these are the pure talent whereby they need to be nurtured, need to actually to be motivated, need to be mentored, need to be actually managed well. Absa, we've been with Sirikwa Classic for the past 4 years. The race has the tournament has been here for 5 years, but we have come in for the past 4 years. The last 2 years as title sponsors, and we're excited to be that. It's worked for us. It's an opportunity for us to engage with not just the champions, the athletes. It also allows us to engage with people around Eldoret, to build that relevance with the audience here, to engage with our customers, our clients, the communities, the schools around here. So it really is one of those tournaments that allows us to connect with everybody. It will continue. I think it works for us. It's one of those that Absa is very big on championing the growth of sport in this country, and we want to continue doing that with both in Eldoret and even with our other sports platforms, Magical Kenya Open and even the Kano Classic. So definitely we will continue with Absa Sirikwa Classic. We are creating awareness of the fight against doping, and therefore we have pitched a tent here. We have our anti-doping educators, clean sports educators here. We are disseminating information. We want our athletes, we want our athlete support personnel, we want everybody who is attending this event to go through our tent, get information in the fight against doping, have the competences and skills to make informed decisions, protect our athletes. We create an environment where our athletes can compete in a fair manner. And secondly, we are also here to conduct intelligence-based testing, and in testing we have partnered with Athletics Integrity Unit. We are collecting samples from our athletes, we are collecting urine, we are collecting blood, and we will take all those samples to a WADA-accredited laboratory to analyze and just check that the athletes who are participating here, they are clean. Yes, mana kaka ne chalo kanyo endo ng'wech weko mag Sirikwa Classic. Kabe ne nyalo paro ni ing'eni Agnes kanyo endo Chebet. Iluongo ni Agnes Ngetich Chebet. Agnes Ngetich Chebet. Noringo kanyo maber kabisa gi dakika maro moko. Oriten title mare? Yes, oriten title mare. Ng'at mabende nokodhi maber en Daniel Ebenyo. Mabende ose yudo loch machal kama nyadiriyo. Wang' no bad. No pus gine lwete gi jam miluongo ni Korir. Kabende pani Korir dhi piem e tuke go eko mag Boston Marathon. Mano dwe mar 4 higani. Koro no ka aya king'iyo kanyo endo Agnes nyocha ka koro ncho yae piem moko oko. Mancho timore pinjo eko ma oko kendo ncho kodugo pacho kae. Yes. Koro ido ka koya ka odhi kandi. But aido ka Kipchoge eno ka wuoyo maber kabisa. Yes. Kendo owacho kanyo lero kanyo gik mabende mang'eny kabisa. Chiel kuom gin magi eki gin gik moko mabende miyo oganda bedo koda ka thuolo no eko mar yudo kata mana weche go eko mag ng'weye mopogore kata pimbe mabende opogore. Inyalo paro nitie kata sani piem mang'eny kabisa mag ng'weye madhi nyime. Kendo wacho ni maendi en gima bende nyaka iket ne mijing'o maduong' kabisa mar tuke mag ng'wech. Ng'ama be wang' ng'wech no ba iluongo ni Geoffrey Kamwaror. Nitie ne ng'wech go eko mag mabende nchoringe kata ng'we kinda manchoringe e piny nero mar United States. Iluongo ni United Arab Emirates kocha chaendi kuma ncho dhie kanyo endo chieng' ngeso no ema embe ncho ringe kono endo kendo ncho yudo loch kono koro en weche gi kiwango no bae kanyo endo yuno iro makare kwa wera koda mano endo Nai Boys weche chalo go nade nyaka ne giwuok tuwe kuma kaf weche dugo bedo kod gimate ka bende nyalo paro ni onge game mora magiwin. Yes, a group stage onge game mora. Playoff ne ber kod ginde. But group stage kata gima chiel magiwin onge.
Sani koro giwacho ni gidwa concentrate ang'owa e league makaindi. To league ma Kenya kaindi bende gin kanyo gi points 25. Yes. To goyo tuke madhi 17. Iparo ni maindi en gimoro ma bende inyalo wach nango nikech kuom games 5 kata loyo achiel kende onge. Shida manigi Nairobi United en mana shida ma team Tusker nigo. Nairobi iwacho ni well off gin gi gimoro amora. Ng'eyo kanyo indo ne gido sponsorship kowuok kuom governor ma Nairobi Johnson Sakaja. Nomiyo gimoro amora kanyo indo. Weche go eko mag omenda Nairobi nigo yonero makare. Yudo ka ji nigi interest e club diri mar Nairobi, but the problem en mana chiel ma Tusker nigo. Ingeni kisebedo go menda nego beni new experience, but yudo ka Nairobi nigi junior players at the same time giriambo coach e kor league ka league pod dhi nyime. King'iyo kanyo Nicholas Muyoti masani tiyo ni e team Nairobi mar Kenya Police ema inche coach, en bende motero team ni endi tuke gi ekima CAF kendo en motero gi nyaka group stage, then nodhi ogole kanyo endo odhi oket Salim ma bende ne jalopne masani coach. Yudo ka kidogo ok donji. An gima wacho ga pile en ni riembo coach ok beriga solution. Solution en ni ing'eno jotugo gire kaka ginya tugo maber. Yes. Jotugo kaka ginya tugo maber, kasto bende nitie gik moko michak ing'iyo ni kaka ing'ato timo sub. By the way, nitie timbe moko mido ka coaches moko timo sub maber kabisa. Yes. Jok mokete bench eno ka samoro en striker moro a very sharp striker. Kendo ng'eni ng'ani ka wakelo kato dhi kwa nasema kama. Tido kokete bench. Wacha jomoko wacho ni yawa koro ng'ano keto ng'ane bench nango, ng'ano keto no, ong'eyo kaka ng'ani nyalo komboae. Iwinjo. Koro yudo ka ng'acha seche moko sub ne go sub nango. Mane gima inyo ji, ng'ato go sub marach. To players dong gin mana makaka. Kenya squad ni mar Nairobi, kanyo players ma bina nyalo wacho no setugo kanyo indo kaka Maro. Nitie team ma jatugo iluongo ni Ovela Ochieng. Inyalo paro kad no tugo ga gor kama ya kinde mokalo. Ena paro ni tugo bende samoro setugo tuke gi eki for the longest time tuke madongo gi eki, then nitie Benson Omala. Ma bende tugo gor ema nyalo wacho no sebedo gi tuke gi eki, sebedo gi experience e tuke gi eki. But most of jotugo mantie Nairobi gi jotugo ma tin, kinyo kanyo Dan Kano Omala, jotugo ma bende pod tin. Gin but gima nyalo wacho ni gilan. Then bende nyalo wacho ni en coach gi pak ne team ni nikech for the first time agidhi tuke gi eki. Kenya saka muda kapok odhi e group stages e tuke mag CAF. Iro kigolo waga chon. Obed CAF Champions League, igolo wa playoff. Obed CAF Confederation, nina last time Kakamega Homeboys ema nodhi. No golo gi mapema. Tuke mag CAF, Police wana incho dhi. Ogolo gi mapema. But awacho ni nyalo wacho ni Nairobi United ochopo kama bende wasabudhu kapok wachope. Otemo. Mak mana ni the makata point. Mana gimana adwa nyisi ni the games are beach. To igo ute. Kanche nyotugo manche gitugo gi team Nairobi mar Maniema Union game gi mogik manche gitugo DRC Congo. Anyalo wacho ni kidogo king'iyo kaka defensive margi ne chung. Anyalo nyisi ni Poden pin. King'iyo gik ma jagol nche timo. Team ni endi ne timo rako margi Dar es Salaam kapok gidugo pacho kae ni par ni kiny tich adek. Gin kanyo endo ne gin Zanzibar sorry. Kiny tich adek gidugo kanyo endo gidhi rakore gi team Nairobi mar Marashuga. Mabere Kericho Green Stadium. Mind game mana bene bedo played weekend mokalo but nikech ne gin kucho. Koro no chore. Ing'eyo ni mind ginyalo duogo gi paro moro ni we go kuot. Yes. Koro wich kuot no. Wadwa chulo kuom ji piny kaendi. To joka bende ngeni nitie guok moro mokaka mo. Yes. Guok chapo nigi sum. Koro kiko kawa. Iwinjo. But aparo ni onyalo bedo game matek. Odhi bedo game matek kabisa. Okara no nyalo dhi bedo game matek kabisa. Joka biro ni dwa golo wich kuot. Yes. Joge bende ngeni joka ka no inyi kocha. Pok gichango. Inyalo go gi games a beach. Bwana jogo dhi duogonwa. Pok gichango. Koro ginyalo duogo ka gitang. Kata Mourinho ninjo wacho ni ong'e maber ni kaka ne Benfica go Real Madrid. Madrid pok ochango. To gerado kawuono. Ong'e gimoro amora manyalo timore kanyo endo. Ko were kora mano endo e weche go mag ting'o malo talanta. Wayudo kanyo endo ni nitie tuke mano tugi Desemba. November kachiel kod Desemba higa mokalo. Ka final margi no bagi tarik 21 mar Desemba higa mokalo. Tuke gi kino tuke buore Nairobi kocha chaendi mano Lang'ata. Ka bende tuke gi kino ywayo kanyo endo timbe mopogore mawuok e kor gwenge go mag Lang'ata kono endo. Ka bende timbe gi koro ne to mich mag gi koro ne ochopi e tim. Kata no gikone giyudo mich mag ka bende tim mano yombo maniluongo ni South Sea. Mabende noloyo tuke gi eki noyudo kanyo endo bas mating'o ji 33
ingene iluongo ni South for the first time maido tournament mangato organize tournament manyalo miyo team bus aparo ni mano iluongo ni Abbas Super Cup aparo ni mano endo niti oyawo wangi mang'eny kabisa kendo oyawo paji mang'eny kabisa nikech king'iyo kae namba 1 2 3 gin gi geche an gi tournaments mang'eyo ma promise no chiwo poko chiwo nyaka sani ni team bende nogo last year promise nyaka kawuono promise no onge ok anyalo wacho but king'iyo kanyo endo ma en Poch gi Park nikech king'iyo kanyo team ariyo number 2 gi number 3 oyudo 14 seater matine ni ingine mano mana mecha chiel but moko nitie moko ma ingene ngato ko migari gi ndege iro ka ndege mang'ere nitie moko mabende mang'eny kabisa but South Sea Rangers aparo ni maendi diketo gi kama ber mokadho kaluwore ni mech machal kama indi chunye gombo mondo next time ochako oyud mech machal kama indi kendo parnia gimomiyo nyiero gi South Sea Rangers en team no mar mechanics mar jok ma bende joma tiyo kali idono ka gino en gimoro maber sana en mar jok ma tiyo kali kendo coach ne wuoyo kanyo ndo ko wacho ni kaendi ng'ato kako wuok e jokali no orwaka to dhi wadonje pien ka koro maendi en team mar jok ma bende tiyo jojua kali iparo nade coach umich marom kamaendi ipani madonge en a plus ne team ni kendo mich marom kamaendi gino nyalo tiyo gi ipani jadi madhi haya manyalo haya basni dhano dabal manyalo haya basni koro dhi tiyo go mondo generate pesa bende ne club gime ka gitugo kata mana leagues moko mag kor gwenge kaka yor wuoth koro yot nawinjo ko wacho ni samoro ng'ato gidhi magitugo mana machiegni nikech samoro transport nyalo gore noma koro paro ni kanyendo kasto bende par ni ne giloyo kanyo endo State City mane finals gola chiel kuom lingthi to State City bende omegi moro matatu mating'o ji 14 mane kaka bende Then Kali Madaraka FC bendo yudo matatu mari nje gitike tulo no mara de bali timbe mara moprangwen ncho yoro tuke gieki aparo ni ana Poch gi Park ena plus kendo joge kuma bago tournaments mopogore kero gwenge aparo ni nchi gigo kuma bendo ng'iyo ngeni sani kaka sani for example kaka maro wacho mo yiero biro mbele ka sani kampinda timo neo idwa binu kanyo indo mara wagolo tournament en tournament kiena bachele mielo for beach yani mane in fact moko chop kata tem unyalo gocho muchopi kutiyo koni ineno kata mana officials jok maloso tournaments mopogore sana jo siasa officials ma officiate tuke mopogore gin jok mana gi nyithindgi nyaka chiem gin gimanyo yo ma transport iyudo ka seche moko ng'ato biro officiate tugo tiwinjo ni chule 300 to 300 ni bende idwa bando ni tinde jatelo nitije jatelo ok maximum gin rachna kabisa attend ga tournaments mopogore gin rachna kabisa kasto gi jolendo bende iyudo ka samoro igo pap maber kabisa imomiyo an kabiro lendo nitiko ngi chula mokuongo kok nyalo tiwaweya koro jok ma officiate mpira tafadhali mangiso ni organizers mag tournaments gi nyaka onego beni bedo gi ng'ama da organize tournament neni emesa amora inya gi gima neno iga mokalo ni kaka marwa sub county ne Roma Muhoroni kendo kanyo ne nyalo miyo FKF officials mag Muhoroni sub branch Poch gi Park ni tournament moro mani bago Muhoroni FKF nyaka gi approve mama gi approve timbe go kuma ne tugo sub county league mane odhi go tournament moko bedo approve nitie fine moko manogogi aparo ni mano gima ber ka nyalo timo all branches nyalo bedo masawa aparo ni kane watimo kanyo chenro noiko ma bende watimo saradi dag tuke ne watemo wacho ni nitie fines ma bende kichwado ng'ato to timono wiye wil godo aparo mar begi maber kabisa nikech timiyo ng'ato fine to ido ka seche moko wiye wil gi gima notimo chako duogo no to kisima sema ni no kik uchako timo kama ndinya ka tuke moko mitugo tok sa part ariyo mamano kichiko ko yego mokongo ni onge lights onge taya tituge tok sa part ariyo mano chiko ko yie nikech onge taya mano mokongo tido ka kuonde moko podi tuge aparo ni kopone to tuke mitugo seche gieki ido ka timolo
Emadi makapilnia. Wambe tu osa pagare to se logi. Osego gibao. Osego gibao. Ni no, koro kwanya konti. Jagol nok nyale. Jagol nok nyalo to negi yetu. To se negi yetu. Wewe nyaka kana weche chalo seche gik mabene ni chiwo mich machalo kamaende. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Tulimake history. Ni poa sana kwa life kukua watu wa kwanza kumake history. Abas tournament edition ya kwanza si tumemaliza kama number 2, ni achievement. Tuna for the best kwa hizi nini zinakuja. Editions zinakuja sababu tunajua ijaishia hapo, baada zitakuja zingine. Timu ilianza 2000 na wengi players wangu ni wa garage, hata wako hapa na maoverall hapa. Sina player wengi na sina bagua. Kama kuna player mzee anatrain kwa mago garage mpaka kuje akue kawaya ama mechanic ama mtu wa rangi. Hiyo ni kulikuwa tunaangalia kwa timu yetu. Ndio vijana wengi wanakuta ni talented kwa football, lakini sasa wanakuja kufanya so na wa garage kwanza kwenye 1 2 3 tumetimiza, so watu wasione ni kama ilikuwa ni utani ama mzaki vyovyote. So tumeweka hadi na tumetimiza. Number 1 basi yake, number 2 matatu, number 3 pia matatu. Tukangangana lakini hard luck haiko saidi yetu. Sasa tunasema alhamdulillah kwa Mungu kwa matokeo yote ile. Sasa hivi tumepoa gari, tunashukuru sana. Hiyo tunaona sasa ni faida kubwa kwa timu. Pande ya transport, pande ya kupeleka watoto game. Hii gari si ati ni kitu yenye imetusaidia sana. Ndio hakaje tuko mara yenya kanye ndio celebrate gari mumi gikanyo. Giwo to mana bat gari. Ajo tuko mora duwa. Gima koro kiktimre ni koro officials ma club koro kiklok gini margi. Mano beti moreka. Mano beti moreka okitwe hiro gari, ora no control everything. Kopo ni jomoko biro kata haya gari. Ndio ngisi ni inge wach mitoka no moingo. Inge wach mitoka. Wabro ngeni biro chalo rade kanyo endo team mar Barcelona. En team nero mabende ongi ahinya weche meko mag adhula. Makata ko yudo kata ka local sports kata mana tournaments matimore locally kind. Yudo ka timoro gocho ma serious. Pango ball maber. Jo gocho ka Barcelona. Ka Barcelona. To bana maki jo Barcelona. But Barcelona machone mane panga adhula. Sani to do you remember the days of Puyol? Kana near back. Alonso. Not Alonso but Xavi. Xavi. Iniesta. Ngalo paro diere ma. Dalo makoro rume, dalo makoro Barcelona chako chien. Makoro gisegolo Prime Messi. Dalo no. Those days Messi. Yani diere ka mon mine chiu pass nyaka kuongo kodi 360, ne 360. Iluori mokuongo. Tichiwo pass. Ini biro Ren pass moto. Pass moto en matine ni ngama chunga ngomule. Mana ngat mano dine chake. Yes. Aparo ni mane ndalo mane Barcelona ne pangita. Mandalo mane Barcelona. Ngai dugo EPL koni to Arsenal bene ure ni go tikitaka lakini gini go to gitiyo go namba 4 mane rachne. Jo Arsenal, idonyo jo Arsenal. Okamor ko dikasuku Nelson. Aparo ni negi go endi tikitaka to negi go endi. Arsenal bene negi jo tikitaka. Gine go. Dire go negi jo tikitaka dire Fabregas gini. Kini bedo ga lungo ni Afabi. Mandalo ma koro Pino Chiek. Yes. Club mar Barcelona noneno matek lwet Girona. Parni team mar Atletico Madrid bencho wogi kanyo indo gonde 4. Sani endi Girona bende nochoro kanyo gonde 2. Tugo mabende Lamine Yamal nowito kanyo indo penalty. Nogo penalty e chuma kanyo indo kate post e kanyo, lakini kinyo kaka ne Lamal oywamuya kapogo penalty. Anasanga ngado penalty dhi oko e kanyo indo. Kabende tugo makama indi koro wayo kanyo indo club no Real Madrid ko yombo Barcelona ge points maro Mario ka Madrid tele league no mar La Liga ge points pra 6 kod 1. Team no mar Barcelona ge points pra chigni points adek nge team mar Barcelona ge points pra 5 kod 8. Mano points adek do. Mano points adek. Then Villarreal points pra 4 kod 5, Atletico bende points pra 4 kod 5 thuolo mar 4. Ing'eyo gima timore gi Barcelona? Yes. En ni nitiere kaka sunga moro ni odonjo jotugo moko. Kamo tingo kanyo Yamal. Yes. Tingo kanyo Rawera ni endi ne rawera maber lakini kidogo aneno ka nyaka ni kete ni en one of the best players. Tito dok chien. Kiburo donjo. Nyene ng'ato kaka Rafinha. Yes. Kane ogocho Leeds ka. Yes, Rafinha. Doge nok ng'eny. Sani doge ng'eny marach. When en star. Doge ng'eny maratari. Koro Barcelona otingo stars, yes, but gin stars ma
dhogi ng'eny. Ineno ng'ato kaka Vinicius Junior. Yes, mar Madrid. Ebe ni dhok mang'eny lakini yani iye mawang' mang'eny. Dhok mang'eny anya onge kaka Yamal gini. Lakini iye mawang' mang'eny. Ido ka samoro ng'ato luongo ka jarateng'. Which is wrong, yes, but ido ka odwa kelo lwete malich odwa kata nuge pap. But gin gi that energy magi kete game ka game magi goyo. Koro Barcelona ka dhok nitie mang'eny kabisa gimomiyo wacho gik manono mang'eny ka endi kabisa. Iparo ni competition mar La Liga ni chalo na nikech kane ng'iye kanyo no chalo gimo dong' e timbe ariyo nikech ywaruok mane ni kind Barcelona kano goyi to ng'ene lwar chien. Ko goyi tidho. To kinyo kanyo no sano sabedo points adek. Kigo ng'ato tidho. Ko goyi to lor piny. Kamano aparo ni gini endi Real Madrid kedek digi gini. Yes. Real Madrid kedek digi gini. Parni gi menche giriamo coach. Xabi Alonso ne giriamo. Gin gi coach manyien. Ne gin gi coach manyien interim. Gin kanyo gi interim. Mano kanyo endo ng'ato bende okawa kar ng'ato kanyo endo. Real Madrid nyalo kawo gini. Mana dir maler wach. Barcelona be koyudo team moro to rodho ndi lakini ka Real Madrid osewegi points madhi adek. Ng'ini mano matin Real Madrid go dichiel. To Barcelona win. Barcelona win. To Real Madrid go draw. Barcelona chako win. Mabende tek mondo timore kanyo. Wage ka tugo nendo ne chalo kanyo endo tugo